Kambi timo nonro mar Infotrak oyango ni 57% mar oganda jo Kenya wacho ni piny Kenya ochomo kamarach. Kaluwore kod nonro, jo Kenya ywak ni nengo mar ngima ni malo, okumba mar SHA ok ti makare, mibadhi okwako pacho ka jotelo bende ok nyis kit telo makare. Cynthia Nyanza ni kod ler. E lipot makende manotim kod kambi timo nonro mar Infotrak kind tarik 13 nyaka tarik 14 dwe mar aboro higani, kendo ne okawe pach jo Kenya makwan gi romo 2,400, atamalo 57 mar jo Kenya neno ni piny Kenya ochomo kamarach, atamalo 21 kia kuma piny Kenya ochimo, ka atamalo 17 to wacho ni piny Kenya ochiko kama ni kare. E jogo mawacho ni piny Kenya ochomo kamarach, otelne kod gwenge mag Masawa kod atamalo 71, Imbo mar piny Kenya kod atamalo 62, Ugwe kod atamalo 61, Nairobi kod atamalo 58, Nyanza kod atamalo 53, Kadhowadh nam chumbi kod atamalo 52, Hoho mar Oka kod atamalo 50, ka Nyandwat ma Ugwe ni kod atamalo 48. Bende kwan ni joma miyo ema otelo kod atamalo 59, ka joma chuo ni kod atamalo 54, ka jogo manitiere kind higni 46 nyaka 55 ema otelo kod atamalo 61, ka giywak ni piny Kenya ochomo bungu. For the mature adults from 46 years and above, you can see the numbers are quite low, 13% and 16%. Kaluwore kod Infotrak, moko kuom gigo mamiyo jo Kenya wacho ni piny Kenya ochimo kamarach uting'o pek mar ngima, mibadhi e kind mamoko. Poverty tied to unemployment. Then of course there is poor governance. Poor governance was stated in October last year. It's still an issue being mentioned by 15%. SHIF and SHA, that is now something that is coming out. Moko kuom gigo machando chuny jo Kenya oting'o pek mar ngima ma otelo kod atamalo 40, nok mar tije kod atamalo 36, pek mar yudo somo makare kod atamalo 31, okumba mar thieth mar SHA kod atamalo 27, ka mibadhi ochung' e atamalo 25. Infotrak bende wacho ni jo Kenya wacho ni ngima pek kaluwore kod medruok mar osuru mijuogo jo piny. One is taxation. There is a perception that our taxes are a bit higher. Then, of course, 16%, 19% talk of the global economic factors. Cynthia Nyanza, Ramogi TV, Nairobi.